Teri County ma Kisumu nyakor mgajuange mano mar kui otendo osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital koro owuok oko kendo loso owito mar achiel kuom jotuo e kar thiedhno. Ma bang' tipo moro lorore mbui manyiso tho mar jatuo no ka bende ji ma iwinjo duondgi e tipo no seyo jochiw thieth kuom keto nyao kendo ma okelo tho mar James Okoth nigi lerno koya e County ma Kisumu. E tipo mar video manyo maki gi jago moro e osiptandno ma Jaramogi Oginga Odinga, duol mawuok kanyo temo lieko ni miyo moro nyo owito ngimane kaluwore gi nyao mar jochiw thieth e osiptandno. E tipo ma okelo ng'ur e kind oganda mane oromo kode e kor mbui, gino ma bende ne okelo liet kaluwore gi kit chenro mag thieth e kar thieth maduong' ma County ma Kisumu. Ne ochuno jotend osiptal wuok oko kendo twak gi jopiny e wi gima ne nyalo kelo tho mar jatuo. Kane wang'iyo malong'o to Josephine ne nigi gimiluongo na anemia kata remo madok piny. Ginyalo ga dok piny to king'eyo gima miyo dok piny. To nyo wa establish ni remo no nyocha dok piny. To remo no eventually lead for heart failure. Dundo ne dok bedo yom to or lead to her death. Josephine Akoth nyo nindo to gino yudore e social media to weche mano wachi e social media gin miriambo te. Jatend migawo mar thieth e County ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, bende no kwedo tipono. Gima wadwa kwero jowa ni false information is very dangerous. Ketho nying osiptal, mono ji man gi shida biro osiptal. Kapok ikawo gimoro ti spread, nyaka confirm ka nitie adiera kose it is false information. Anyuola mar mosenindo ma bende oseangore kaka Josephine Akoth Ogola ma jahigni 25 kotelnegi gi min mare no kwedo weche mane owachore kotenore kod tho mar nyargi. To kenda chayo ng'ano manyogolo gine yamo. Ang'anyo mone non adiera mar wach tho kapok ogolo gine yamo. Gina kwedo kabisa kaka min nyathi. Kendo litna kabisa ni nyathina nyotho to jomoko oyudo yo mar loso go pesa. Gilero ni Josephine Akoth ne ochopo e lwet laktar mane otemo chiwo thieth kar nyalone. To daktari obiro to chuone pi, then omanyo oxygen oketone. Kaeto dwaro oxygen maduong' manyo wadhire go nyake ultrasound. Nyo ayudo daktari maber manyo rwakowa. Magik mawachore ni jogo nyo omiyo Josephine otho, mano gima akwedo kabisa. Kata odoko ni ler makama ochiw, pod nitie penjo mar ka bende jatuono nyo kony mapiyo kaka nyo chopo e osiptal kose oyo. Bende penjo en ni, gima dinyomi jopiny mamoko ka okang' mar goyo koko kendo chwalo ng'ur margi ne jopiny e wi kaka nyota chenro mar reso jatuono. James Okoth, Ramogi TV.